Central Obungu Owich okwayo jaod bura ma Kisumu Central moluor Fred Ouda mondo dhi Huduma Center okasa chenro mar loso opande ne oganda moheo 300 mane osetimo applications mar opande to pok oyudo opande nyaka gie sechegi eki. Bende okwayo Ouda mondo ojiw rowere owuog oko okaw kura kar rombgi mondo Kisumu Central ochopa target margi mar ji 200,000 monego bedni kao kura kochopo e giko mar kao kura e pacho kaendi. Otieko konyiso oganda kuondego eko mabende ginyalo dhiye mondo migi kaw kura e kar chung' od bura ma Kisumu Central. Wach maana godo mokwongo Mheshimiwa Fred Ouda nikech loso nyasi mar adai machalo kama odiochieng' ma kawuono ni akwai ni giteko mar chama nikech wan kaka chama wan e toki kendo wacho ni gimiwache gi modhe timo nikech wang'e ni winjo baba koro miyo wan e toki kaka jo Kisumu Central wakoni mokwongo gimitim Mheshimiwa Fred Ouda kuongi wuog kachiel tidhi nwa malo kata chaka jo kitambulisho kata kitambulisho 300 poko nosekaw to poko chiw kuondegi mano medo gol mondo mi ochiwa wacho koso ka wacho omiyo Mheshimiwa mani konywa.